Othol kamoro. Yaani nye iseng'e nyaka ne ok ok otede, othole. Apani nyiene, okay. To kare moko michamo gi to dhi kanye, okay, mano ang' iduok bang'e. To in wuod kanye? Nyingi ga in wuod kanye? An Godon Ochieng' Abonyo, an wuod Kisumo Karateng'. Oh, in wuod Kisumu Karateng', to why are you brown? Gordon Brown, koro mano e nyinga. Iloki stage ka. Koro jo makuru ma nying bang' uluonge godo bas. Ah, king'iyo jok mobedo kama chiemo nitiere gin mine kod gin chuo. Jomage mang'eny kama chiemo nitie. Aneno mine. Tiende ni Mine wa gi chal ma em omako kar kotedo koni. Awinjo atemo winjo gima iwacho. Wamama be en adier ni un mumako chiemo. Wamama un umako chiemo. Erokamano. Koro osiepna, ah, kaluwore kod gima osetimore ka to gima biro timore ka odiochieng' ma kawuono, ang'o minyalo keto e chuny jowinjo kata e it ji mantiere ka? An anyalo mana wacho ni e Kisumbwa ka aneno ka wan gi chiemo ma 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 mekwa mok wagolo kamoro. Yes. Moa e puothewa. Yes. Koro amor ne odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya osiepna. Thank you very much Brian.